Aya kavano nyakora buge jwa wadhia ne county Homa Bay. Commissioner ma Homa Bay Moses Lilano golo siem ne achude mosebedo katiyo gi nam lolwe rwako mwandu umoko ma oko puodhi e county no mago wuok e pinje mag libamba. Lilano wacho kanyo ni tenda rita kwe ma Homa Bay osefwenyo ni nitiere kweth jo ohala moko marwako mwandu magalagala kowuok e piny Uganda kod mano ma Tanzania ka gitiyo kod chula mantiere e nam lolwe tok chiko. Koni sani gijiwo arita kwe e tong' mag piny Kenya gi pinje ma libamba mano mantiere nam lolwe ka yor kedo gi wach mwandu mabandia mawuok e pinjego e tok chik. Lilano jiwo jodak mawuok e chula manie nam lolwe mondo oti machiegni kod obila mag tieko weche makamago. Wetu wanafanya kazi kule kwenye ziwa, lakini kuna tabia kidogo inatokezea nje ya boda zetu. Hii ya smuggling na mambo ya contraband. Serikali imekaribia sana. So kama kuna wale watu walikuwa wamezoea hiyo maneno ya kuleta hiyo contraband na kufanya hiyo biashara ingine, tafadhali sasa tujiweke tayari, tuhakikishe ya kwamba tufanye kazi halali, tufanye kazi ambayo inajulikana.